Kawatieko en ni tend piny owacho mar kaunti ma Kisumu ne omi puoch kod pak kuom bago kaachiel kod tayo nyasi mag Madaraka Day e yo maber odiochieng' manyoro. Puoch kod pak makama ne ogol kod jaod bura ma Kabondo Kasipul, Mikai Eve Obara. Jalendo marwa Joyce Oduor nigi ler mathoth. An amor aparo Madaraka Day kaka ndalowa mane watindo. Aneno ka nyasi no lose yo gi marang'iny mamalo. Kendo agone county government ma Kisumu erokamano. From the organization, the order, kaka ji nower, kaka ji nobet mobedo gi kwe, kaka ne wabet, amor. Mano kende kapok ji ochako wuoyo. Mano mora maduong' ahinya. Aneno jo thumbe man Osito Kale, aneno Suzano Wiyo, aneno jogo mano osebedo gi nying mamalo ka opargi ni nitie gima ne gitimo e Kenya ka. E twak mare makende kod od fwambo marwa mar Lolwe TV koloso ewi gigo mane omi pek e kinde nyasi mar Madaraka odiochieng' manyoro, Mikai Eve Obara owacho ni kata obedo ni ber luwo chik makare mar doho, en owuon to en gi gombo mondo okal BBI, komedo ni BBI biro kelo ber mang'eny ne sirikal mar loch gwenge, monywando nyaka medo pesa madhi ne counties kowuok e atamalo 15 nyaka atamalo 35. To nitie samoro mantie gik madwaro political solution. To BBI ni is a political solution. Yes. Tanto gimomiyo adwaro ni gini nyaka kadhi. Go picha wach devolution. Devolution omiyo koro ok ochuno ni gimoro amora nyaka idhi go chongi piny mondo ikwan. Devolution koro wan wawegi wanyalo pango tijewa mwane ni priority magwa gin ang'o ma watim gigewa. To en 15%. Koro pare ka en 35%. 35%. We will be able to do so much as a region. Ma ok wachandore ahinya kata gi weche mako. Makaka bwa manya lakini within ourselves we can make ourselves proud with the development mwanya timo with the 35%. Mara riyo, the 5% of the 35 madhi award. And approximately 80 million per ward. And give 4 wards, Sani, in my constituency. Can you imagine 80 million, 163.20, plus the 137 Mawayodo Sani? How much can you do within your constituency? Ku year, dear, kwa year, ni wadwa tiyo ne jo piny. We will not have problem of roads, we will not have problem of water, we will not have problem with infrastructure in schools, in the security chiefs and all that. We would be able to sort out our basics. We'll be able to sort out our basics. And manendo, awacho ni gima duong, mane legacy, anyalo wacho ka, ni Jakom Raila Amolo Odinga, ma en our party leader. That is the best gift that you can give to Kenyans. Bende otiyo kod thuolo makamano mar jiwo jo Kenya duto ahinya to jodaka e kar chung' od bura mare Kabondo Kasipul mondo owuog oko ondikre kaka joluto ombulu, gino mabiro miyo gi thuolo maber mar yiero jatelo magidwaro. Ambe abedo ga shocked kaneno ni kabinde moko nitie moloyo. Because I imagine that we were number 2, 3 ka wala already. To ni koro wadwa relegated to almost close to number 5. I don't believe it. But nyaka wandikre kaka jokura. Numbers gi e mabomiyo ng'ato nyalo biro dwaro wuoyo kodwa. Kata en coalition is the numbers and the number of voters that you have. To kwa onge the numbers, then nobody will want to talk to us. It is critical, therefore, that we must have those numbers. Jowa nyaka register as voters. Mana wacho ne joka Kabondo Kasipul. Chaka dwe mara auchiel. Mano e agenda number 1, registration. Majowa machopo 18. Yes. Mano kendi manyien. Jok mane cards gi olal, please make sure you are registered as voters. Those numbers are critical in the coming elections. Otieko kowacho ni osetiyo ne jo Kabondo Kasipul e yo makare kendo podi en ng'wech mar laro komno ero e yiero mar higa mar 2022. Hey, Antiere, I'm going back for my seat. Yes. Kabondo Kasipul constituency. Yes. Na imjo kaka wuoth, I've done a lot and in line with my plan. And the good thing is that I've been sharing at the end of every year of where we are with the plan. Makuro Sani wane the 4th year of the plan, and I can say that achievement is over.
75%. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, nyinga Joyce Oduor.